wacho mokwongo obila onego bed ni rango yore ma ok nyal kelo hinyruok ne japiny kinde ma intiere kacha. Mamago ben luongo kata manyo non-violent means ka gintiere kar kanyo. Obila ponono oganda penjo nitie thoth ka kendo gimano mana donjo. Ng'ato penjo kanyo ni obila ema nochako ng'anyo, jopiny ne kweyogi. Nyalo bedo achiel kuom gigo ma giwacho mana e gweng' kacha, to kata sani gino ma gitemo wacho ni obila ema nyalo bedo ni chako gik machalo kama. En ga adieri mar wach ni ga kure e gigi duto. Iwache maler ahinya. Ei ng'anyo kae, mana kaka wang'e pile ni obila oyiene tiyo gi teko nikech en afisa mondik gi sirikal. To ei tiyo gi teko ni nitie chik momiye kalure gi kaka onego bed ni otiyo gi teko. Nikech wamiye bunde kalure gi ushuru ma wachulo, wamiye nyaka miluongo ni tear gas wamiye, to wamiyo gi gik mopogore opogore. To sheria wacho ni ei ng'anyo obila onego bed ni tiyo gi non-violent means. Manyiso ni onego bed ni okuongo chako gi yore mar kelo kwe. Otemo wuoyo kodgi, ni neno ka obila moko seche moko temo wuoyo gi joma nie ng'anyo mondo orit kwe. Otemo kabisa mos. To kochuno ni oti gi teko, to chako gi teko teko ma nitie kako chako gi teko moro ma teko ne ni piny, odhiye madiere to odhiye mamalo. To sheria wacho maler ni tiyo gi bunde onego bed ni obila temo matek mondo kik ti gi bunde. Kalure gi chik mantie sani, bunde onego bed ni tiyo go mana ka obila ngimane oneno ka ngimane koro ng'ato dwa kawo ngimane yo ma ok ber, to gi kata kong'iyo ngima mar ng'at mopogore. Ndalo moko nitie court, jopiny moko, jo Kenya moko nodhi e court iluongo ni Katiba Institute. Ne gidhi e court ka giwacho ni